mano dwaro mbeko tije mag duol mochung ne puonje pachoka mano mar TSC nikech naneno ka koro ting mar duol mar TSC chal ka gima imbeko imayo gi ting mamoko kuom ranyisi gisebedo ka gitimo promotion mago mag jopuonje sani migo mochung ne weche mag somo ema dhi timo mano kopogore gi mano transfers timo lokruoge mag jopuonje bende naneno ni ting ma kamane dhi mage bende gisa nitiere board moro ma bende ochuoga kanyo ni Kenya Professional Teaching Standards ma bende koro biro bedo katayo tije ahinya mago mag somo. Mokwongo do wacho ni seche moko gik moko timore nikech nitie gik mane otimore maricho. Owadwa wange wacho maber ni Teacher Service Commission wane mane walose mwamiye power ma kata bedo na independent ne wamiye kwa loso Constitution 2010 mobedo commission ma ena independent. To kaka gitiyo gi powers gigi ema nyalo miyo nokelo review moko ni maybe ne gin gi excesses mag power makoro ka nokotiyo maber e sector mar puonjo ema omiyo seche moko be ng'iyo ni ka kitimo review tinyalo miyo mondo control powers gi e yo manade. Kwa biro korka discipline ok inyal bedo ni TSC ema winjo cases mag jopuonj to ka jopuonj ogine o appeal ni maybe case no kotime yo malongo odwan mondo case ne no lu kendo the same TSC ema kendo bedo piny to ngi appeal ni kore mano gibiro gi an appeals tribunal manyalo winjo ni kadipo ni japuonjo neno ka TSC ok ngado case e yo malongo to kare appeal tribunal mondo winja ne case ni mondo ging'iane tiende mondo ging'iane kalongo ne nyalo bedo. Koro mago weche mabeyo. Weche moko to gina checks and balances nikech nyalo bedo ni nitie excesses kaka owadwa wange osewacho weche kaka mag localization policy promotions moko manichiwo yo moro moko riere. Koro maybe kadipo ni nitie kaka ginyalo bedo streamlined ni nitie ng'ama keto checks and balances ma ministry osedonje ni gik mitimo gi TSC onego bed ni gin streamlined yo malongo mondo kik gibeda gi excesses ma ka gitimo to onge ng'ama nyalo penjogi nikech independence manomigi cha onge ng'ama nyalo penjogi ni to ma mitime ma ji ywakni ang'o momiyo ok nyal ng'iyo ni mondo gini otim yo malongo ma ji ok ywage. Weche mag training inyalo yudo ni nitie policy mano biro ni teacher professional development ni japuonj dok e mfuko ne mondo okoyud pesa motima modhi godo ni mondo develop himself. Okine ka sani serikal osemiyo TSC there is a projection ka TSC nyocha golo their strategic plan nitie projection mar billion par gachiel ma omegi mag teacher professional development. Koro pesa no onego beni gitiyo godo to be ok ni koro gine mag yiero kuonde ma jopuonj timo tiegruok seche moko giyiero kata universities ma ok deal gi weche mag somo kata puonjo. Koro this streamlining ni kama japuonj onego beni tiego bedo controlled gi body mano chak manyieni mondo koro ok ni TSC ma decide ni japuonj nyaka dhi Mount Kenya University kata kiani Strathmore kata kanyi en body ne mong'e ni college makama ema miyo jopuonj tiegruok to jopuonj itere gine colleges makamago. Koro mago weche malongo mane obiro to gi weche mag transfers placement policies moko ma ok ti ma ok kony to mano mako wangi kaka mano mako wangi kaka Hesbon mano mako wanga maber manyalo puoyo ang'eni owadwa wange to nyalo wacho weche mag secondary to gi primary. Gima adwa nyiso kama ler ni onge ni gimoro ni primary ogol kata secondary ogol en ni wabiro gi system manyien miluongo ni nitie comprehensive school machakore from pre-primary nyaka grade 9 to nitie senior school koro ema kao grade 10 nyaka wadhie these other sectors not tertiary actually talent development STEM science technology engineering mathematics nitie kaka koro kete e senior school ma nyathi kowuok e senior school grade 9 nyaka otim STEM en nyathi ma ochiek ma ka koro odwa dhi transit tertiary university en gi a vast of knowledge nikech naneno bende kokalo STEM kajo bende nitiere nyaka tiegruok. Yes. Koro kanya neno ka en gima ber manotimore ni waketo comprehensive school to gi senior school. Kik wabed gi paro moro ni kogol gimoro
to waneno ni tang'o manotim. Change is good. Comprehensive school, senior school, ato wadhi university is a good thing. Mano nomako wang'a kendo maber. Capitation en gima ber manotimore kendo ne review mar capitation nikech kana waketo capitation iga 2003 reviews mosetimore kind sano nyaka sani ne tin kabisa. Kowach ni capitation sani ibro tim review bro bedo after every 3 years. En gima ber kabisa nikech ingeni economy bebe sodo nengo gik moko sodo. Koro capitation ni kabedo reviewed after every 3 years. En gima ber. Ma capitation obed na neno omenda matin mogik en 1,170 maduong kata mana malach mogik 22,570. Mano kako ridhie gine senior school. To okineka capitation odhi modhi nyaka pre-primary. Chon nyocha serikal ok ng'i primary maber in terms of capitation. Sani ka giseketo ni pesa ni ka gi include early childhood education, comprehensive school. Koro serikal nyaka ng'i kaka giketo pesa at that level of training. Kendo gimoro maber mano biro ni jopuonj mapuonje early childhood education. Koro Teacher Service Commission nyaka ng'egi miyo gi certificate bendiko gi to biro gi schemes of service makoro kata ka gibedo deployed e county to gitiyo ka ng'ama chulo gi en Teacher Service Commission. Mano be gima ber mano bire recommendations mag working party monego ng'i to gi reductions of subjects mondo kik ng'ato tinga msigo mapek. Ing'eni reduction of subjects koro biro be gi reductions of cost of books ma jonyuol nyiewo. Mano be gima ber workload ma nyathi ting'o ni mondo oonge time mare mondo bed gi time mare yueyo kata tugo kata engagement in co-curriculum activities. Koro ineno ka that space has been opened. Kata japuonj ni jabedo ga gi ting' mar mako